Okang'o okele godo. Okang'o olero gik makelo sigu. Gi gik mamiyo ng'ato nyalo bedo jowasigu. Gi nyiego mane iwacho cha. To owacho wach moro. Ni ka lweny nitiere Congo, kaka piny, Kenya chung' e yo machalo nade mondo kik onyon tie piny machielo ma samoro nyalo dwaro e kinde machal kod kaka ma obedo kawuono ni. Ka lweny ni Israel, Kenya wacho ang'o? Kata chung' mar Kenya en mane? Mondo kik ong'weny it piny machielo ma samoro chiko ite ne piny ma samoro ineno ka gima ihinyo kata yudo chandruok e lwenje machal kama. Kela e penjo ni kaluwore kod chung' mag piny Kenya kokalo kuom jatend piny kata chung' mar piny Kenya kaka piny e kind pinje mamoko. Mokwongo, e lweny matimore e kind Israel gi Palestina, alwora ma Gaza. Chung' mar piny Kenya e weche mag kata lweny madhi nyime Congo. Chung' mar piny Kenya e keto ogirimiti kata keto kokgi e winjruoge e yore mag ohala kaachiel kod yore mamoko ka opim kod pinje manitiere machiegni kama oting'o riwruok mar pinje Afrika ma Ugwe. Dipo ni mae gima hinyo Kenya. Samoro dipo ni Kenya nyalo bedo ni rikni ahinya e lando gik moko manyalo nyono kata hinyo chuny jomamoko ka gikia. Aparo ni mano George ipimo wachno maber nikech waneno kaka Kenya positions mopogore opogore ma Kenya kawo e weche mipimogo to ing'e ni samoro nitie ma blocks gi grube gi samoro nitie ma gikawo seche mang'eny mondo eka gibed gi agreement. To Kenya, ing'e ni Kenya warikni, omiyo samoro iyudo ka Kenya kawo position kapok block okawo position. Ere kaka mae hinyo Kenya? Wang'e ni kwa mfano kinde Kenyatta ne nitie wach AGOA. Kenya noyie ni dhi sign gino ka jo East pinje moko mag East African Community nobet e wachno. Ting'e ni samoro king'iye matut, nikech ing'e ni jomoko be nitie e communities gi ma gibet abeta, gibet abeta, agreements nosewinj, onge ng'at ma kawo action at all. Koro Kenya nyaka kawo ga action. Kata king'iyo wach mar Congo, South Africa ne ni Congo, ne gigo lweny kuro ECOWAS, Burundi, Rwanda ne ni Congo, Uganda ne ni Congo. Kenya magi blame gani e achiel mok ne go lweny Congo. To kane lweny omuoch Congo kuro, en mani President wa Ruto en e chairman mar East African Community, dhoge nopusre noloso gi president mar France, lakini Dipo ni ma en achiel kuom gima samoro jomoko nyalo neno kaka gima diyogi. Gima timre en wach newacho chande kinde African Union, anyalo wacho ni a very obvious one mane en wach mar Somali. Gino kane obedo discussed e African Union, jatend Uganda nokawo patik mar loso gi jotend piny ni en kende monyalo keto Kwe. kwe Somali nikech ojalweny. To mar ariyo, kindego ne wacho weche mag climate change gi weche ma kamago. Meles Zenawi ma Ethiopia bende ne gwenre kod Museveni no obe ojalweny, onyalo keto kwe kanyo, to mago neighbors ne ma ne gore. To ka ning'i jogi, gimomiyo ne giwacho kamano nikech ne ging'e ni demokrasia mag pinje gigo wa questionable. Kenya ka ne watimo election on time and so on, bochopo kama koro Kenya owacho ni a wan mwawinjo pek mar lweny matimre kaeni. Ba Kibaki owacho ni army wadhi dhi Ethiopia, Dhi Somalia. Dhi Somalia. Ting'e ni mano gima kane waketo ni nyaka ji bed gi winjruok e economic bloc kata ji nyaka bed gi winjruok e African Union dak otimre ma omiyo gini kwang'iyo ok en wach mayot, ok en ni warit mondo decisions obed, jogo obed go. Jok moko nitie mok bed gi decision nikech ging'iye kaka gino bokonyogi giwegi. Emomiyo wach sigu ni nyaka wang'i kendo wajo Kenya nyaka wabed gi rieko mana miwacho e Biblia chande, nikech kitimo election ni every 5 years itimo election, to election ni kitime ng'ato ang'ata nyalo yombo. Mano gima timre ga e Africa kaka nye. Kata mana South Africa ok nyal. Wang'e ni South Africa election kitimo to ANC yombo. Eh? Uganda kae akia ni ng'at mane manyalo ga paro ni ginyalo lo Museveni. Kata mana neighbor wa Tanzania kae CCM. Moko mar up north gi to kinde mane gitimo election mogik wakia ni ne timre karang'o. Omiyo gik moko nitie mabeyo matimre Kenya kae makata jok moko magoga koko oko kanyogo. Sama wachung' ka jo Kenya, nitie gik gimomiyo nyiego betie e Kenya ka. Nitie gik mabeyo matimre Kenya kae. To mana kaka okang' wachande. Wabende kaka economy maduong' kae, wan in between ni jogi nigi nyiego to at the same time udwa ni mondo ji duto oendelea. Kata mana integration mar East African Community kae. Nitie protocol ma Tanzania otamre sani nyaka sani. From Ang'o momiyo gitamore? Ang'o from almost 20 years. Nikech kopo ni including advisory mar UN ni yieruru economic block mubetie. Un Un SADC, un SADC, un koso EAC. un EAC. Yeah. Nitie gik ma neighbors wa otamre throughout kae. Omiyo kata kwago lweny ni to waneno ni ok wachopo kuma ne waparo chande. Nyaka wabed wapim ni nitie samoro ma bok nyalre. Nikech ka gengi go ng'eny mohingo jok ma miyi support, jok ma miyi support gi. In fact, jok ma miyi support tin, nikech ng'eny jok mang'iwa, ng'eny jok kaka rito mana ni to, jo Kenya gi gisungre, stability, o, pod ka gibedo gi military rule, there is rule of law, anybody can win elections there, there are freedoms, the economy is growing and so on. Emna ka ema samoro ka kech kawa matin to waparo ni we are the worst country. Kenya is one of the best countries The best. in this continent. Kata mana sani kinde Ruto ni. To miyo nyaka wapar ni in this situation, ere kaka wabogo siasa ni? To still, mana kaka wachande, en diplomatic engagement. Ok wanyal wuok e economic blocks gi. Nyaka wane ane kaka wanyalo tiyo gi agenda gigo. Kata ka agenda no dhi mos, to watiyo atiya kode. Nikech samoro ibiro gi ideas moko mabeyo kabisa. To jogi neno, koro giparo ni giriek mohingowa. Giparo ni gin special. Giparo ni gin ma Nyasaye noyiero gi. And so on, so on, so on and so forth. To kochopo e presidency is even worse. In fact, last election mar Amino, Uganda abstained. Neighbor wa kae.